Cleon Arenya Kwaramogi kamora mora maintiere agene no diching mari dhie yo makare aro kini machiegni e weche manyien mag migago kama bende waiko ne weche mopogore opogore matimore e kor gwenge mopogore opogore e pachoka warangani moko weche mawamiyo pek. I am inviting the private sector to work with us on this very important project of delivering clean energy to all our schools. Jatend piny oyango chenro mar chwalo gas mar tedo ne skunde ma pachoka. Lights manomiwagi ok giti. To magi osekelo insecurity. Nyithindo osebedo ka gibedo assaulted. Lecturers osebedo ka itongogi. To jikoro luor around this university. Jopuonjre mag mbalariany ma Jaramogi e Bondo yuago arita monjaore e alworagi. Sani ka kwane Desemba nyithindo biro mang'eny sana mwakia komoae. Kogiko tieno taya ma security lights main streets ingado highway ni piny yote mondo mi giyud advantage mar tunge konde gi gojo. Jodak ma Oruba e kaunti ma Migori dwaro mondo kaw okang' e resarita kaluwore kod monj e udi mag-gi. Jokaramogi tudri kodwa e namba mar ote machuok 2-6 bende yudwa e mbui mopogore mag oganda. Wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube, wantiere e mbui mar Facebook, yudwa e mbui mar X, kachiel kod mbui mar Instagram kod TikTok. Nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni jatend piny William Ruto ya yanga chenro mar chwalo gas mar tedo e kuonde tiegruok mag piny owacho e pachoka mangima kaka yo mar bero chenro e kuonde tiegruok kowuok primar nyaka e mbalariany. Ma en chenro mabiro konyo e kedo kod midhiero mag lokruok mag kor lwasi e pachoka. Hilda Buya ni kod ler. Kolose kinde mar yawa yanga chenro no e kar tiegruok mar Jamhuri High School e kaunti ma Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni chwalo chenro makamano biro konyo e neno ni sikunde yudo teko maler mar tedo. Mradi huu utaendeshwa sehemu kubwa na makampuni ya private sector. I am inviting the private sector to work with us on this very important project of delivering clean energy to all our schools. Jatend piny osingo ni piny owacho mare biro kawo thuolo mar pong'o tangi mag gas kaachiel kod chwalo chenro mamoko mag dongruok ne sikunde. In our 11,000 boarding schools around Kenya, TVETs and other institutions, now know that in the next 1 year they will have gas delivered to their schools, and we will save on the destruction of our environment. We will reduce on the cutting down of trees, and also we will improve on the health of those who are busy in our kitchens, in our schools, that they will not be inhaling carbon dioxide, they will not be suffering the vagaries of disease. Ruto nyiso jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi mondo ne ni chenro ni okwako nyaka sectors mag ji giwegi kendo gitim andika e kind higa achiel. Hiyo mpango tayari tulipitisha hii strategy katika baraza la mawaziri. Sasa iko katikati ya mikono ya wizara yetu ya kawi. Na mimi niko na imani ya kwamba waziri James Opiyo Wandayi na timu yake katika wizara ya kawi watatekeleza hii mpango kuhakikisha ya kwamba tunafikisha gas katika kila shule katika taifa letu la Kenya. Bende omedo ni chenro ni mar piny owacho biro konye kedo kod midhiero mikelo kod lokruoge mag kor lwasi e tiyo kod gas moloyo tiyo kod makaa kata yien. Tumepata matatizo mengi ya kiangazi, tumepata matatizo ya mafuriko, tumepoteza maisha, mali imepotea, na hata mwaka uliopita tulipoteza mifugo yetu karibu 2.5 milioni ambazo zilipotea. Na leo tunakuja hapa kama njia moja ya kukabiliana na mambo ya climate change, kuanza kutumia gas badala ya kukata miti, tutumie kuni ama tutumie makaa. Ruto bende osingo ne jonyuol ni klese maromo 1011 mag grade 9 oseikore chwalo chenro mag somo kochopo higa manyien.
Chenro ni oyuor kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi, jatend migawo mar mwandu manie bwolo kod mamoko mathoth. Nairobi County is one of the few counties that have been able to develop what we call the county energy plan and policy that is guiding them in this very vital sector. Hilda Obuya, Ramogi TV. Erokamano ne Hilda Obuya. Kawadhi nyime ni kambi mar Direct Line Assurance omiyo duol mochung' ne tayo kembe mag okumba kata Insurance Regulatory Authority IRA seche 24 mar wito oko nyinge directors 4 mane chung e tich e lokruok mar kambino. Pono ni duol mar IRA orem wito oko nyinge directors 4 go e bwo seche 24 mabiro. Kambi mar Direct Line Assurance dhi kawo okang' mager ne commissioner mar duol mar IRA Godfrey Kiptum. E oboke mano chwal kod okil mare mar Direct Line Danstan Umari, kambino dhi kawo okang' mager ne Godfrey Kiptum e wi lal mar omenda ma Direct Line Assurance oseyudo kaachiel gi ketho mar keto ji 4 go e telo ataro mar chik. Kaluwore gi Umari, kambino oseyudo lal mar omenda maromo kata moheo bilion 7 ka olero ni tend kambino onego duok e lwet Laktar SK Macharia. What we have done to Kiptum is to write to him on the following terms. 1, Mr. Kiptum held an informal meeting with SK Macharia and Ms. Macharia and other government operatives. And it was agreed that the CR12 that generates fraudsters as shareholders of Direct Line be rectified. This was a decision that was conveyed to the Minister for Finance, Honorable Waziri Mbadi. This is a decision that was conveyed to all relevant arms of government. 4 audit reports have been done that show that from when the insurance company was registered and licensed, SK Macharia and Ms. Macharia gave the 250 million that gave the licenses for Direct Line to start operations. Jopuonjre mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga yuago medruok mar nok mar arita e boma ma Bondo kod aluora mare. Jopuonjre go yuago nek, mecho mar ang'enge kaachiel kod kuo mar mwandu mag ot kaka moko kuom kit njore ma giwacho ni osemedore e gwenge makono ka sani to koro giseyo tend arita kwe makono. Jopuonjre gi wacho ni gisebedo ka gichiwo ote ne jotelo mochung' ne arita to onge gimoro amora ma itime. Ka gisani to gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo odonjre, ka ok kamano to gibiro monjo apise mag gi e dwaro ratiro margi mar arita kwe. Wadwaro mondo wanyis county government mar Siaya ni wasebedo gi shortage mar street lights around the university. Street lights manomiwa gi ok giti. To magi osekelo insecurity, nyithindo osebedo ka gibedo assaulted, lecturers osebedo ka itong'ogi, to ji koro luor around this university. Koro ne wakwayo county government ni wadwaro the street lights mondo gibed restored. To ok ni gibedo restored kendo, medwa moko manito kelgi okorom. Wanyiso bende CS mar energy Opiyo Wandayi, mae ni dala umae kumiae. To kumora mora kidhi winjo beni weyo ka dala ler iseloso mobedo maber. Jaramogi Oginga Odinga University onge gi sufficient street lights. The lighting system is very poor. Wan gi ukosefu mar pi kabisa Bondo town. Gini osemiyo jok modak town kocha biro e school kendo gichulo pi. Seche ma jogi chulo pi adier ok dang tam gi pi kod school. Seche ma pi bedo pump e school, pesa wa kaka nyithindo ne wachulo kanyo. No pump pigno. Koro pressure mang'eny ma joka kelo kas pi bedo matin e school. Seche ma koro jok madwa timo luoko ma yweyo school, hostel mag nyithindo koso pi. Seche ma gidwa yweyo gikoso pi. School bedo molil. Nyithindo dak e condition matek. Seche mwadhi tuomo pi e school, nyithindo pango line mabor. Iriedo gi ng'ato moa oko Bondo obiro tuomo pi ka. Koro ne wakwayo kambi ma pump mar si. Ni siasa te ma chieng' osewuok kama. To nego bed ni gi make sure ni pi ng'eny Bondo.
Bod matayo gucho menda mar NGCDF ochaka yanga chenro mar gero kar migago mar jopuonjre kata dining hall kod kar romo mar jopuonjre skund sekondar ma Jojagola owuor e kar chung'od bura ma Karachuonyo. Gedo makamano dhi muonyo omenda maromo milion 12.4 mar konyo e jiwo somo e skunde ma opogre. Jaratije bod no Yusuf Mbuno, jaod bura e kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda kod jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome ne otele nyasi mar keto mise e gedogo. Yusuf ne okone jopuonjre skund no osebedo ka yudo migago kamarach mokalo ka ngima oganda kaka gino kara gimo wachore ni omiyo gineno mondo ne giger negi hall makamano. Nicholas. Tumezindua rasmi ujenzi wa jumba la maakuli au kitchen dining hall ambao pia itaweza kuwa ni jumba la mikutano kwa wanafunzi na walimu na jamii yote ya shule. Na hiyo ni mradi muhimu sana ambao umefadhiliwa na bodi ya kitaifa ya National Government CDF katika shule hii kwa sababu itasaidia wanafunzi waweze kupata mahali pazuri pa maakuli, waache kulia nje chini ya miti kama inavyotendeka wakati huu. Na tayari hilo jengo tunanuia kwamba litachukua muda wa miezi 4 na ikifika mwezi wa Aprili mwaka ujao tutakuja kuzindua hilo jengo ili kuweza kuinua hali ya masomo. Ayao kawuono ICT laboratory. Sani wawinjo kama seno timo gik moko ni English literature with IT. Agri-economics with IT. So wadwaro nyithindo koka kik dhi kacha gikia kaka itimo gik moko. Omiyo nyithindo nyaka bed nyithindo mabedo kaka rameny ma oko. Omiyo akwayo community ni security magik mokelo ka nyaka gichiw. Kendo akwayo jo sirkal mondo obed gi ratiro molo to the police kod DC mondo obed gi ratiro ni gik matimogi kosetimgi onge moro ma nyalo chwanyore ni ng'ato kata biro ketho moro ng'ato kwalo moro keluru peace Karachuonyo keluru era Karachuonyo. Jodak mauke kaunti ma Busia kwa mondo rwak pur mar ohala kendo donje riwruoge mag chama kaka yo mar bero chal mar ochumi kendo gore gi dhiere kaunti no. Mae biro bang' sidho yanga chenro mar gedo mar chiro e gwenge ma Bumala gi Korinda motudo boma ma Busia. Chirogo bende igeno ni dhi kelo lokruok gi ber ne oganda kaponi gidhi rwako pur mar ohala. Line Tundi ni kod mathoth. Gedo mag chiro ma Bumala gi Korinda ma osidh chak gedo mag Yanga ka gedo no dhi muonyo omenda maromo siling milion 200.3 omenda ma bende chwal gi piny owacho mamalo. Gedo ma kamae dhi kelo fongruok ne johala ma wuok kono mosebedo ka chandore ne nok mar chiro. Jodak makono ahinya to rawere koro dwaro mondo migi thuolo mag tije gedo mar chirogo kendo pognegi kuonde ma gidhi time ohala. We are demanding, Mr. Governor, we just demand for our 30% ya youths. Kioski zinataka kujengwa hapa, tunaomba tu 30% zetu tupewe hata kama hatuna capital. Ni ajabu sana. Jamani, mnaonaje Bumala? Na kumbe itakuaje? Si tunasema Mungu ambariki. Tunashukuru sana kwa sababu chenye mheshimiwa ametufanyia. Tumedanganywa kila mara, mwingine akikuja na tudanganya, mwingine akikuja na tudanganya. Leo hii tumeona mkono wa Mungu. Gavana Mabusia Apollo Tuoma kachiel gi jaod bura Mabutula Joseph Oyula okuno jodak makono mondo chak chenro mag timo ohala mopogore opogore kendo jiwo gi mondo gikaw hola madhi konyogi dhi mbele gi ohandgi. Tutauza nini hapa? Tukiwa na soko na tuna kitu ya kuuza, mtaanza kuona wakulima wanatoka maeneo mengine wanatuletea nyanya, wanatuletea mboga, wanatuletea jugu kwa sababu sisi wenyewe hatufanyi ukulima. Sasa kazi ya muhimu ni kuenda mashambani, mpande matunda, mpande nini, vyakula ambao tutauza kwa hii soko. Si nguo peke yake. Jachunge gedo magute manengo gi oyueye gwenge maimbo mar Kenya Polycarp Onyango omedoni, jogo ma ibiro mithuolo mag tije chiro no nyaka bed jodak makono. Mtu yeyote ambaye ataandikwa kazi kwa hii soko lazima awe mwenyeji hapa. Unless they confirm beyond reasonable doubt that that skill is not found in this area. Jotelo mawuok kono bende okawo thuolo makamano mar lombo jodak makono mondo ndikre okumba manyien mar thieth SHA. Tafadhali tusichukue hii sarakasi watu wanafanya. Sasa unagojeka ndio utajua. Hata ndio unaanza kusema ati mimi mgonjwa, mheshimiwa saidia. Huyu mheshimiwa hawezi kuwa insurance.
Anaweza kusaidia tu kidogo, lakini hawezi saidia kila mtu. So tafadhali tujiandikishe. Hapa Busia iko chini sana. Linet Undi, Ramogi TV. Hero kamana Linet Undi mano bene lipot matero wa AUM Mokwongo chenro en mar migago aneno kanyo ka otomoloka an David Obel ka apkipasi kanyadoto Ramogi TV ler akwa na nyuola makad kandinya hayu maber mar skuku. Hero kamano oraro wuode Nyasaya Jamabinju Asembo owacho ni oneno wakanyo kan gijaode Violet Oraro mauko aboke Ramogi TV lera morero kama Ramogi TV lera inya Nyoniang Kwabuai Mashadra Kogara kawan gi Maxwell Anan George Elisha kod Beverlyn Colet nyako Ramogi saa 7 gi dakika 14 wadhi yweyo matin wadogi weche mamoko. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Machiegni kendo piny Kenya pod temo chopo lek mar kedo kod dhier, tuoche kod kech e kind mamoko manie chenro mar SDGs agenda kata bed ni giyudo midhiero mar nok mar omenda. Jatelo chenro ni mar chopo agenda gi e pacho ka Festus Wangwe koni moko kuom lek go pok ochopo kare kaluwore gi nok mar omenda. Wangwe mane loso e kinde nyasi mane obagi Mombasa oyango ni gitemo kar nyalogi mar chopo lek go ahinya to dhier kod neno ni jo Kenya ok oyudo tuoche kendo ngimagi ni kama kare. Mr. Chugana. We were together last week in another meeting. Globally, we only have 17% of the targets on track. At the national level, we also have mixed results in terms of the progress on the SDGs. There are those targets
which are progressing, but the issue is that those targets are not progressing fast enough to be realized at the target date. That is why we are re-emphasizing the need to actually renew our commitment and come up with initiatives that can support the acceleration towards the achievement, so that some of these targets that have stagnated or reversed, they can also now be moved forward so that we realize the SDGs by the set target. We've been convening the civil society organizations for the voluntary national review. When the government of Kenya is volunteering, like this year, 2024, we've been also convening non-state actors under the civil society to also showcase their progress, their status, and also to complement or supplement what is already existing. Wadhi county Mombasa kama commissioner mar county no Mohamed Nur ogolo chik mondo nyamburko mag tuktuk ondikre bwo SACCOs mag nyamburko matingo jowuoth mondo konye kedo kod arita monjaore kadho wadh nam chumbi sani. Kolos Mombasa rumo kod jokanyo e sekta mar wuoth kod apisas mag arita Mombasa. Nur owacho ndikruok makamano biro bedo monywako ji duto gi geno ni arita biro duogo kare e sekta no mabende chiwo thuolo mag tije mohewo 2015. Sekta mar arita olero ni timbe njore osemedre ahinya jowuoth ma imasimu e tuktuk. Ndikruok makamano biro chakre ayanga dwe mokwongo higa mar 2025. Tumesema matuktuk wote wakuwe register kwa SACCO. Hii SACCO itatusaidia kuona kwamba wale ambaye wanaleta shida, kama ni member wa SACCO fulani, vile matatu wakifanya accident ama nini wanakuwa suspended by NTSA. Hiyo SACCO inaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba kuna nidhamu kwa hiyo sekta, hiyo sekta iweze kuwa na taratibu na njia mzuri ambaye itaweza kunufaisha hiyo sekta na kunufaisha wasafiri yao, ikuwe customer friendly. Jaribu kuweka kama CCTV katika mitaa yetu. Tumeweza kufunga zile njia ambazo wahalifu walikuwa wanapenda sana kuzitumia. Kwa hivyo twashukuru imesubside. Twashukuru sana. Na pia wananchi sasa wengi they are taking their own precaution. Ile maneno kuwa baba alikuwaje saa 5 za usiku, saa 6 za usiku, wenyewe pia wamefanya hivyo, wamepunguza. Estegi mauganda mathoth wuok e bombe kadhi nyasi mag skuku kaluo mogo kuom jodak Mombasa koni ngima moridore kod bor mar piny ema mono gidok kaluo. Magi ne giwacho estegi mabende riwruoge mopogore bago nyasi maloro higa kendo loso chenro magigeto timo e higa manyien. Jojaoko ne gilerno kowuok Mombasa. En nyasi mar loro higa mane obagi gi moko kuom riwruoge mag joluo e kaunti ma Mombasa. Kae ne en mor kod miel ka chiemo bende ne otimonewa. Kata kamano, achiel kuom gigo mane onyiedhore en ni oganda mathoth pok oikore mar dok kaluo e sechegi mathoth ji thoroga dok dala e sikuku. Dhano kodonjo Mombasa tok dog dala. To gini ok ochakre sani. Gini nochakre chon wakati kama ichomo Mariakani. Nino kanondiki ni kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. En wach marach ni jaluo adala, to kichopo kae ndika kane wacha jano kidogi, en wich kuot. Ni sa tho ema tiri dala. Kini dok dala kionge kata ot. Ano momiyo waketo burani chon mar mondo wenwa nafas mondo wadhi dala. Kwa hivyo gimoro ni joluo dhi dala no, mano gima wakia e Luo United Mtongwe. Wan wadhi dala. E nyasi mane obagi gi riwruog jogem yala, weche mag aola kod rem donjo e riwruoge mopogore gin mana moko kuom gigo mamiyo jomoko wigi wil gi wach dhi kaluo. Moro tindo biro ma inyame dhok kambula, giloko ne diek machamo kambula. Koro kambula no ka nyathi osedonjo e group ma kambula no, ing'eno ok ong'eyi ni in ng'a. Magi gik mamiyo joluok dhi dala. Wach gero otno. Onge oten wich kuot. Obiro kaendi okolo yor kanisa, okolo anyuola, odonjo rama Mombasa. Adiera makenda na to ni Mombasa. Lakini ka idonjo e riwruok machalo kaka marwa mar gem yala ni, tidhi yiro ni kinja goro dhi dala, orweche jakeno dhi dala, tibene chuni dhi bedo ni mondo migombi idhi e dala ine jonyuolni.
weche ng'eny. Nitie kata nyithiwa moko ma nyaka gomna chong gin wana siasa gi kode ka yud kata na school fees. Na kwayo ni yore liel, yore school fees kod weche moko matindo manyalo affect yie gwenge mondo gikonywa e. Nyasi maket kod mano ne bende obagi gi riwruogo nagi midendo ni Luo United e Mtongwe, ma bende jiwo nagi mondo mi odonjre e riwruoge makamago manyalo miyo gidongre kaka oganda. Wajiwo riwruogegi nikech kidwaro mondo kori chiw kony kaka jatelo to ibedo gi yot sami chiwo kony kendo oganda mang'eny neno ber konyruok nikech ikonyo group ok ikonyo individual. Maswa ni biro konyowa e yore mag dhi dala kata ng'ato nigi tabu wamiye gi fee moro matin to kendo wabiro bedo kwa miyo members ka members pesa mar loro higa mondo odhi dala. Kando gi pesa mwasolo ne ng'amo yudo chandruok, nitiere be pesa ma insurance miyowa kaka members mage. Kwa hivyo mano achievement maduong' sana kendo en gima opogre gi ma unique Luo United Mtongwe ya. Koro an group ni anya kwayo oganda Luo mani Mtongwe ma Likoni constituency ne gibi kanyakla mondo wariwre uru mondo wawuothuru kanyakla. Ne bende gikwayo jopiny mondo mi kik cham sikuku sasa ni mar Januar bende okayo kod pek mare. Koro Januari to biro matek. Koro daher nyiso ji ni kik icham gimoro amora ma in go mitieki ko king'eyo ni Januari bende biro ka school fees bende oridore. Alot mineno koro kwadwar no ochomowa. An gima nawacho niya, jothurwa, ngima e gima duong', ng'ato kik idagil kore ndalo sherehe, please. Wabed joma nyalo save kwanye ni Januari, nyithindo budhi e school, nyithindo budhi e colleges. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Machiegni paw tuke gol mar jatugo Enes Unal e dakika mar 90 nokonyo klab mar Bournemouth wuok amodhi mar gol 1-1 gi klab mar West Ham e tuke adhula lig maduong' mar piny Ingresa. Kepa a lot of credit.